dongruok kendo magi mag siasa kamora ogi karkae ni wuok e duond bura mar Jubilee higa mokalo dwe mar 8 isiriri gi duond bura machielo podi nyaka sani pod en kwano ma igoyo ndio idhi lando no machiegni kose ni gimoro mabedi gi rito poda consult jopiny insha dhi Kisumu nanie rally ma Kisumu adhi Rarieda aloso Rarieda maybe this weekend poda bro dhi dala Nyanza aloso gi Kisumu aloso gi Siaya Rarieda and you have to consult. Penjo maduong' mane gi penjo kae kinde mano wacho no dhi bedo kodi kae mheshimiwa en ni penjo mheshimiwa Raphael Tuju ni en ang'o modwa Siaya oda logo kendo Siaya Rarieda kosi manyo gi machielo mopogore kuoma gima duong' en service to the people. Higni moko asechopogi gi kama Nyasaye oseketa ok anyalo wacho ni adwaro tich mibiro chula mshahara ere kama nyalo loso godo yore manyalo konyo jopiny en ang'o makatimo to biro konyo jopiny. Recently, in fact, Governor Masiat last year nobilo mo launch ICT center in Maralingo village which was connected to Skynet. Unfortunately, you couldn't mo break in, mo kwalo computers apart beach. I still have 20. Magik and nyithindo moko mencha ipuonjo kanyo nono. Some of them have got jobs. Nyathi mancha puonjogi was operating, he operate from London. En nyathi mane material school, mamiyo sponsorship, makoro sani en a cyber security expert in Morocco, in Botswana, in Rwanda, in Kenya, and Malawi. But now you demand a village, jonyuol ne osetho, wuon mare ne osetho, odagi dane, and I'm very happy. Now he's a cyber security expert operating from London. I think that makes me more happy than the car I drive. To see any difference when you're looking at your pain. So really gimadom da kwa jopiny ni return uratim consultation. Beka consult maneno ni ongeti ende munda dogi siasa. I will not go back. Omi chance ni ngama chielo ma pudrawera manyalo timo tijego.